neno gima ne CAJ owacho cha. Aparo ni mane penjo maduong' to bende ginore ma bende nek beni joneno magwa mago mag Ramogi TV bende ng'eyo ni kata mna bed ni nitie minimum wage ma bende nitiere chik ni ochul chuk-dar mago matiyo daytime kata mna godiochieng' ochul siling 15,000 matiyo gotieno ochul 16,000 bende wantiere kod kembe mag ji giwegi ma bende ondiko gi tich nyiso ni kapo nono ni in skul nitiere omenda skul koro dhi chulo omenda maloyo siling 15,000 nikech mar mondo mi chuk-dar chul 15,000 kidwa service kata mna chuk-dar no kigole e kambi mano mar ng'ato owuon ng'atno nyaka ichul omenda mamalo mar mondo mi en bende oyud thuolo mano mar chulo chuk-dar omenda maromo siling 15,000 manyiso ni kata mna siling 30,000 midwaro mar mondo muchul an kaka Sharon Ong'ao kadwaro kata mana chuk-dar kawuok kata mna kambi mari kuom ranyisi nyaka chuli moheo siling 30,000 kadwa chuk-dar donge kamano. Aparo ni mane okang' makare ma bende nek beni joneno magwa winjo nikech kaneno ote ma bende gioro gineno ka gima omenda ma kamano bende tin. Japiny onego ng'e niya wan go suru thagalany mwachulo. Achiel en 16 ewi 100 mar pesa mwayudo ni odhi kaka value added tax VAT 16%. Kasto wan gi mwachulo miluongo ni corporation tax makambi chulo based on income makambi nigo. Kasto wan gi income tax kambi pesa osedonje kambi ja osuru obiro gima gikwayo ga en bank statement. Then gi compute go giwacho ni aya mae income manyi yudo so tax of income en ma chulwa. Kasto wan gi lesen wachulo e county. Kasto watiego jogi kata jumbe moko 2 kata 3 kapok watero gi e tich. To ng'eny geche mwatiyogo e timo patrol kata supervision gin geche mwakao wanyiewo e yor hola wachulo dwe ka dwe. Migepe sirkal ma nyisi ni nyiewo tijni kuom mwa 75 ewi 100. Richo ahinya e chudo. Kaka sani migepe mag ji giwegi kawuono Wabandho chudo mar dwe mar 1. Migepe mag sirkal kawuono pod wabandho chudo mar dwe mar 9, dwe mar 10. Ting'eni jatich to nyase chulo. Mago mwasetero na gi chuk-dar. Sani pok gichulowa. Migepe mag sirkal, mag piny owacho. Kendo ginyisi ni we are waiting for exchequer. Koro chuno ni wang' adhi e bank taholo monde jo bank omiya nikech jatija osetiyo. En okia ni an pok ochula, en odwaro osache. Ka en osewacho ni en odwaro osache. Koro gima timore ni adhi aole bank. Interest mar bank en atamalo 14 nyaka 19. Samoro chopo 21 kawuono. Osuru oseka 16. Kigo kwano no Sharon. Monde wang' wachule 30,000 ni koponi bunge diwach ni odhi ochule. Nyiso ni karo nego chulwa 100,000 maruto nchokoni odhi manyo nwago tijni oko. Ero kabana inyanya korum ga jong na nyise ni ior nwa ote